adjust mondo japiny okonyre. Ntiere wach motenre kod wechego mag dola kipimo gi omenda mar piny Kenya. Ndalo matin mokalo nwaseneno kan nobwogore dichiel ma ji moko tetni jomoko dhi ochako uso kendo jok ma nigi dola to koro ni luoro mako. Ka bende wayudo ka Rigathi Gachagua jatend piny Kenya bende okwa oganda mondo ni jomokano dola odhi ousi ni koro nitie kaka polo dhi dok piny. Iparo nang'o king'iye matut kaka jalony wechegi mag uchumi ma be timore kaka pile bwogruok ma apoya nono kama makoro chal ka gima koro nengo dok piny mar siling? Aparo ni kwadhi kar dola kanyo kapok wabire wach mar ni ang'o momiyo ne nyalo bet nodok piny to nego kuong ng'i kata japiny onego ng'i nang' onego ng'i niya ang'o momiyo nodhi ang'owa malo nikech ka ngiwacho ne japiny kaka nodok piny to ok inyise kaka nodhi malo kata gima omiyo nyalo bet malo kucha samoro ok wabowinjore nikech bende gik motere malo ka koduogo modok piny to gin gik motimre nade duoko kuom gik kaka makoro igombo ni japiny mondo ngi gima omiyo dola otimre nade odok piny but wang'iyari gima omiyo dola dhi malo mokwongo. Piny Kenya waka nitie gik mang'eny manyalo miyo dola dhi malo but abro wacho mana ma relevant ne japiny kata ma mulo japiny piny kacha. Kenya golo chiemo oko kata gik milosogo mwandu oko. Kendo ne wawacho niya why import more than we export? Ineno sama wa import kata mwakelo mwandu kowuok oko mwatiyogo Kenya ka wanyiewe in dollars kata wanyiewe in foreign currency. Iwinjo sama wadwaro dola mondo wachulgo gik mwakelo oko cha tiende ni chiro mar dola ni malo. Sama chiro mar dola ni malo nyaka beche timre nade dhi malo nikech koro wamanyo dola no mondo wanyiewgo gika mwakelo ka mondo japiny otigo. To mano in yore ma economic language wawacho ni imbalance of trade. Okay? Watiyo gi dola mang'eny sama wadhi omo mwandu gi to wakelo ka. To wan wawegi mwatero oko mondo wakel dola otimre nade onge kata ka gintie to gitin. Koro boyero ni wan sa duto wane mwadwaro dola. Joko ok dwar Kenyan shillings mondo ochulwa. To wan wadwaro dola mondo watimre nade wachulgi. Koro mano nyalo gamiyo dola otimre nade odhi malo. Mar ariyo nyalo bedo gimiluongo ni government debts kata gowi ma sirikal nigo e pinje maoko. Lydia waholo to mane kaka wan bende wayudo pesa mwariembogo chenro mar sirikal. Either waka ushuru kuom japiny to kokoromo to waholo. Holo ni be nitie tieng' diriyo. Nitie holo mwaholo kuom jo Kenya waka mwakao Kenyan shillings to nitie holo mwakao gi oko ma bende wakao in terms of dollars. Koro sama holo is not the thing to koro sami chudo mwadwoko pesa ni sirikal manyo dollars mondo timre nade odhi ochul joka. Sami manyo ga dola ni chiro mar dola timre kendo nade ni malo. Sama chiro mar dola ni malo tiende ni obedo scarce to beche bet malo. Kenyan shillings timre nade dok piny kata depreciate. Tiende ni dola achiel mondo yud dola achiel itiyo gi Kenyan shillings mang'eny. Okay? To gimoro bende nitie ka ni speculation. Speculation en bet gi paro ma mbele kata in gi geno moro ni mbele dhi bedo maber kata dhi bedo marach. Jomoko bro kano dola ni ka pachgi moro nyisogi ni mbele dola beche dhi timre nade dhi bet malo. Koro gikane ok giti kode. Sama gikane circulation kata bedo mar dola e chiro kata e lwet dhano mondo wuog kuom ubira udhir ng'ane bedo matin. Koro speculation ka miyo jomoko kane ka giparo ni dola bro timre nade bro dhi malo. To kanyo iyudo ka koro sama onge no to medo dhi malo zaidi. Koro jomoko gin na ni gin ohala koro gitimre nade gipando but koro karingo mondo aduok koro penjo mi penja kalure gi gima wawacho no. Donge
ang'o momiyo koro ne dola nyalo dok piny apoya nono. Sirikal onego bed ni nigi reserve kata keno moro mag foreign currency kata wawacha dola nikech koro wawuoye dola. Onego bed ni sirikal nigi agulu moro mokane dola. Sama agulu no dok piny to dola beche bet malo. Ing'e gimomiyo? Nikech sirikal ok nyal nyiewo Kenya shillings nikech mano function kata en tij central government kata bank maduong' e Kenya ka. Gine ma sama dola dhi malo to gihakikisha niya kara dola ma wan go kagi watergi e chiro. Ok ibiro ting'o gi tidhi puko gi e chiro. Ka kitero gi e chiro ni inyiewo Kenyan shillings to dola bet ang'owa e chiro. Ai bei gonyore. Koro gi sani onge report moro amora manyiso gima notimore momiyo dola nodok piny. But gi sani kaka koro pachwa maybe kaka wan jolony gi kaka wanene. Speculation is part of it. Iwinjo? To kapok abire speculation to wachak gi government reserve eka biro explain ni speculation na maber nikech government reserve ni chal ma government no yude gimoro to gi boost go kata giting'o go malo agulu margi mar dola cha. Koro gitimo ang'owa? Nyalo bet ni koro agutgi mar dola cha koro giwuok go giwacho ni koro wadwa dhi manyo Kenyan shilling. We aket ne japiny e yo machuok kata e yo mariek kata ok e yo mariek but e yo ma ginyalo winjo. Wawuogare korka pesa matin. Nyako ka bere e gweng' kata ka bere town kata ka bere kamoro amora e mtaa imanye gi chuo mang'eny. Ariambo? Iwacho adier. Sana sana ka en kende. Joma dhi manyo timre nade? Ng'eny. Wadoge dola. Dola ka sirikal koro kele to Kenya shilling cha emimanyo. Koro sirikal manyo Kenya shilling. Kenya shilling nyaka beche koro timre nade? Idh malo. Tiende ni koro wabet gi sunga moro kidogo. Bech watimre nade? Dhi malo. Tiende ni sirikal uketo Kenya shilling koro is in demand. To dollar cha is not in demand. Dollar cha makuru gikelo ginyiepogo. Tiende ni dollar ni circulation to Kenya shilling gigolo oko kure magidwa gikawo. Mano artificial way of making it kata yo ma sirikal tiyo go mondo timre nade? Uket dollar odog piny. Nikech bende nadwa penjo to be en gima no sustainable. Yes. En gima nyalo bedo kuom kinde kotim kamano nikech ochalo gima nobuogore mana matin to mbele ka to gana nyalo ni koro onge geno moro amora. Lura gi pek ma sirikal nigo. Nikech reserve no kwa we depletion of the reserves. Ang'o matimre momiyo reserve no dok ga piny. Donge government nigi pek ma mare samoro gikawe to gitimre nade? Gitiyo kode yore mamoko. Ka pek ma wan go ng'eny to sana sana pek mokwongo ma sirikal betiga go en chulo gope ma oko. Sama idwa chul gope ma oko kaka nowacho dola itimo nade? Emimanyo mondo otim ang'o? Ochul gope ka. Mano miyo dola dhi malo. But koro kipenja ok apar ni en gima nyalo bedo sustainable kamano kende method ma gitiyogo. Nikech kamano method ma gitiyogo to kata mana gin bende reserve gino bro timre nade? Bro dok piny. To kose dok piny to adok mana kacha. Iwinjo? Koro dok piny mar dola to nitie several ways ma maybe inyalo tigo mondo dola dog piny mok en mana bedo gi reserve kende. Lakini gi sani to waparo ni nodok piny nikech government reserve. Chal ma government no yudo gimoro to gitimre nade? Gi increase reserve gicha to gichako nyiewo Kenyan shilling. Again, jo piny ka no winjo wachno speculation obeti. Ni ai speculation ka bende biro gi ruma mongering kata wawache ni koro te choro weche mok kare kuom oganda. Iwacho ni jalup jatelo wacho nang'o? Ni teruru dola uge chiro moko kutero to gibro timre nade? Ibe kaka kore ja piny ibro dak gi luoro. Kati paro mbele, kati speculate ni gini nyalo bedo marach moloyo kaka en sani. Idhi timo ang'o? Kama ni ka nesha idhi gole koro be idhi timri nade? Idhi use. Tiende ni gi create desperation moro. Giketo ji koro ibedo ng'at moro ma koro ladre. In ema koro ilondri gi pesa ni timri nade? Kaw na dola ni. Tisi ni want dola no.
mondo wakawe wanyalo miyi mana 140 shillings. Ting'e ni sama nyikane ga ma jogi opoyi ga kane to ne en ga 160 something. To ipani mano en gima ber ka sirikal timo, Zaki? Ni? Mano ben gima ber ka sirikal timo mondo